ka gitiyo kod kad mar NHIF kuom thuolo mar dweche 3 mabiro. E oboke mar Migao mar thieth giyango ni orak mano winjo rum dwe mar 7 higani ochwal nyime mondo omi okumba manyien SHA thuolo mar loso kodgi motelo kata thuolo mar loso odgi motelo ne kawo tich ayanga kowuok kuom NHIF makoro ochwal nyime nyaka tarik 1 dwe mar 10 higani. Jafwambo marwa Judith Omondi nitiere kod ler mathoth. En chenro ma owinjo chak tich wuok tich mar tarik 1 dwe mar 7 higani kaluwore gi kaka chenro mar piny owacho osebedo chakre higani. Wuoth mar thieth manengone ogonyore mong'ere kaka Universal Health Coverage ma olalo mare maduong' en okumba manyien mar thieth NHIF ma owinjo kawo kar okumba masani tiyo NHIF. Kata kamano, Migao mar thieth ogolo oboke machoro nyime orak mondo mi ute thieth omed thiedho jotuo mani kod kad masani mar NHIF nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani. I want to give assurance to all Kenyans and in particular those who have been enjoying healthcare services under the National Health Insurance Fund that they will not be denied any services during this rollout phase. And I want to call upon facilities to continue offering services to Kenyans and also to assure them that all claims will be verified and settled. E kinde ma ibiro bed ka ichiwo thieth ne jotuo kokalo NHIF kuom dweche 3 mabirogi, e oboke no bende jatend Migao mar thieth Susan Nakumicha okoni chudo mag NHIF biro medo dhi nyime. Chakre tarik 1 dwe mar 10 higani, chudo kaluwore gi chike mag Social Health Authority mane ji mathoth en 2.75% mar yuto ji biro chakore ayanga. Motelo ne oboke ni, jatend Migao mar thieth ne oyango ni bath omenda ma sirkal onego tigo e chudo mag thieth ma ochuno, chudo mag thieth ne tuoche matama kod konyo chudo ne jo-Kenya mang'aw ong'ad oko tok jatend piny William Ruto yiere gi jopiny kendo wito oko paro mar chiko omenda ma higani. In light of withdrawal of the Finance Bill of 2024 that sought to finance the Primary Healthcare Fund and the Emergency Chronic and Critical Illness Fund and set aside funds for indigents, vulnerable persons, the ministry is now reworking to align to this reality. Ndikruok mar bedo jokanyo mag NHIF kata kamano dhi nyime kendo kokalo e simbe mag ong'we yamo, jopiny nyalo diyo *147# kata limo ute thieth, huduma centers kata pise mag NHIF. Judith Omondi, Ramogi.